Mechigni. Jokuny mula mokadek otho e bugo mar kunyo mula mantie Kabuto e sub-county ma Bondo e county ma Siaya. Jadego yudo masira bang' dag mula no osenyore kuomgi kane gidhi nyime kod kunyo. Jokunyogo ma oyanga kaka Duncan Ooko majagni 33, Elfas Odhiambo majagni 21 kod Alan Ochieng majagni 35 oyudo masira ma kamano e odhiambo ma kawuono. Jalup ruoth ma gweng' ma Nyaguda Edwin Juma lero ni jokuny mulago ne temo yao bugono kane pok osenyore kuomgi. Ringre gi duto segol kendo chwal e kar kano ringre ma Bondo. Katimbe gimoro saa 8 gi nus, side information from my village elder, Libur chalo gima bur moro itemono yaw kamilo gilogo ni Kabuto. So no omombre gi jogo on the process mag yaw burno. Koro ne gin ji adek, ai buro chalo gima lodi odiogi. Koro odiogi. Koro ma miners go mobilize themselves mondo gi tem ka ginyalo rescue gi. Nyige gi gin Duncan Ooko, Elfas Odhiambo, Manziwa, Alan Ochieng,